ma national. Jodongo mawuok e dhoot mar Degodi e kaunti ma Tana River oduoko bunde magisebedogo e ataro mar chik ne jotend arita e kinde ma omigi mar ng'uono. Ne gichiwo gige lweny go ma oting'o bunde 5 kido mar AK-47 kod risasi ne tend obila mayudore e tesend obila ma Madongo. Migi ndalo 60 mar ng'uono mondo gichwal gige lweny ne obila. County Commissioner ma Tana River osiemo jogo ma ok obi chiwo bundego kod gige lweny ni ibiro kawnegi okenge mager mag chik. Kwa muda wa siku hizo 18 hatujawahi sikia shida yoyote imetokea katika Tana River, na tunaamini itaendelea hivi, na hatuta nyamaza ama tulale ati kwa sababu imetulia. Hii maneno ya Tana River itakuwa akili zetu sisi, na hii komiti mnaona hapa, kila siku tutakuwa tunafikiria maneno ya Tana River, kwa sababu tutahakikisha kwamba usalama wa Tana River umerudi vile ilivyokuwa. Sio vile ati inanyamaza kidogo alafu tunasikia mtu fulani pale amepigwa risasi ama ng'ombe zimeibiwa.